kaendi ni jok mawacho duto must go mago gin terrorist. Kwatiyo gi logic mareno, tarik 9 dwe mar adek higa mar 2023, Citizen TV news item kendo keto mana picha mar Ogai Raila Odinga kowacho ni President Ruto must go as he declares the start of mass action. Mano ratiro mar jakom, kendo kano nowache kachiko yine nowach kamano. Ma kwatiyo gi logic mar Fred, to ngara owacho ga ni jakom onego bed gantie court to for terrorism. Wacho ni joma donjo gi lude. No chako ni wacho Ruto must go ka jide ng'anyo. Wacho ni joma donjo gi lude. Ma donu an kodi ka watik mara. Wacho ni joma wacho kamano. Watik mara ibo duoka. Samani wona link pi. Kapisoko. Erokamano. Kasto mar ariyo, sami wacho ni ji dhi e ng'anyo gi ludhe. An asedhi e ng'anyo te. Kara mane ji ok odhi ni, an ane ng'anyo nyoro. Chieng' wuok tich, saba nadhi e ng'anyo. An ok amis ng'anyo. Idhi gi ludhe. Kendo sama adhi e ng'anyo, arwako mana jampa na hoodie marateng' mondik ni Gen Z. An aluoro mana Nyasaye gi Gen Z kende. Madhi e ng'anyo. Tating'o mana simba ni, tating'o mana bandera mar Kenya. Ni kare mtoka kasani. Mane scarf matwe ng'uta. Mano ratiro mara. To kendo sama adhi kanyo no, tana wacho ni Ruto tich osetamo. Ruto must go. After me gima nawacho. Mano ratiro mara kaka ja Kenya. To kendo sama nadhi e ng'anyo mokadho cha tarik 25. In fact tarik 18 mokwongo. Tarik 17 June. Nadhi ng'anyo ba chopo nyaka Central Police Station. Kane wawuok kanyo, ne nitie yawuoyi manowuok gi ludhe mobedo mobilized. To yawuoyi kawuok area mane gintiere no, to police ema miyogi cover gi mtokni mag-gi. Jok mobedo armed, gunzi, jomo me ludhe mondo dhi ogodo jopiny, ne giwuotho e tok polise. To jogi bende ne gimiyogi pesa Lady Nothika, but State House, gi jok moko matiyo City Council. Ne miyogi pesa moko kuom odiochieng' kapok no piny oru. Ne miyogi pesa City Hall. Wantiere nyaka gi video momaki. To nyaka gi sani DCI, police, pok otimo uchunguzi ba mak jogi. Kech magi e joma kelo lweny e ng'anyo. To gin jo siasa mantie Kenya Kwanza, moko hapa nitie Azimio. Kamano go mine manigoyo Kenya Human Rights Commission ka indigi. Donge ni ngaja ODM MP more mano mobilize jogo. Bochulogi. Kijande ga nang'egi. Ingi kijande ko kendo moko gin boda ginene ka. Ingo boke Kawangware ang'e kijande moko. Ngitie gi mo wacho ka manyalo kelo wach. Inino kill. Picha iluongo ni en ng'at video. Ok aluongo nyingi to video nitie ka. Magi kijande moko kuom adek kuomgi boda ka Kawangware ka gin joma ng'eyo gin joma kia. Picha ni gini tiyo mag CCTV. Watiek mara. Owacho kaendi ni ODM. Onge jok mawacho ni ODM ni makwedo. Wuoyi wacho Azimio, na wuoyi Azimio. Ni jakom nokwedo gigi. Nitie jo ODM mantie Azimio. Achiel kuom gin Kaluma. Senior ranking member mar ODM. Gigi ma Kaluma osebedo ka